Asiba. Asante sana Evans Asiba kutoka kaunti ya Nakuru. Kawa di nyime ene wakakuno Kiswahili mitadhoga manare ni nadia chiem kawuna die okapare. Kawa di nyime ni komiti mar od bura mamalo ma ochung' ne weche ohala dhi nyime kod sumo pach jo Kenya. Inyato jo ohand aswekra ewi paro mar chik Street Vendors Bill 2023 maige ni dhi bero lwasi mar jo ohala go matindo e counties 47. Parano mar chik ka obedo chik biro yango kuonde ma oyiene jo ohand aswekra timo ohala kendo duoko chien meko mage masaka sa content county ma opogore e pacho ka. Bende chikno biro yango osuru ma onego counties chok kuom jo ohala go. Jokanyo mar komiti no mane orado kod jo ohala go mawuok e Nyanza wacho ni paro mar chikno ibiro kete tim bang' ndalo 30 ka bende lokruoge ma jo ohala dwaro ibiro pipek makare. So the bill is actually to give a licensing regime that will be uniform across all the 47 counties in terms of policy formulation, in terms of policy framework. The specifics of the bill then will go to the counties once the overall or the overarching law has been created, so that these particular street vendors then have a place and a way to do their wares. It takes care of both those that are stationary in a particular place and those that move around, because we know the street hawkers or the street vendors also move around with their wares. And it also takes care of where they can do their business, areas that will be restricted to certain types of wares or certain kind of businesses, those that are non-restricted. Koro mondo ohala dhi maber wati gi jo ohala ka gikonyo gikelo gibuild economy ma Kisumu. Koro wakony jo ohala mondo Kisumu obed a business hub moro banyalo kelo ohala maduong' Kisumu. Mane kwayo na kuom county government gi national government wakony Kisumu wa protect jo ohala wane kata kaka wanyalo konyogi kata miyogi